Abini jokidnera ticho gando sibido kakadhe to kan na piny Kenya kende pinje mago maga Afrika duto to bro bedo kwa tuwaki kata kamano yena mar mon miacha kodi Peter Agoro kaka jakidnera ticho ganda e pacho kae akeni paro ni gino ng'ala mage mabende piny Kenya osechwalo mar neno ni ratiro mago ganda osuma e yo makare. Sharon, okang ma Kenya osekawo mwanyalo wacho maduong' mogik en katiba ma Kenya 2010. However, katiba ni omiyo waratiro mabeyo monego beni rito. Kendo onego beni ati sirikal as the primary duty bearer of these rights promote, fulfill kendo protect these rights. To mopogore gi bedo gi these rights on paper, mawachne ber wan gi katiba maber koro. Lakini koro implementation mag these rights nitie absolute rights like right to life. Eng'iyo ka nitie statistics manogol, the latest report from Kenya National Human Rights Commission, iyudo ka more than 56 people nonegi kaluwore kod yore mag ng'anyo kod yore mopogore opogore. To jogi nonegi ka ne gin egi sundo sirikal mondo mi otim gima onego bene gitimo. Koro wan gi ratiro en a paper, but the government of iyudo ka pod rocho ratiro mar oganda. To ber be ka wang'ene to ratiro ge gin gima chal nade. Sani ne waneno nitie evictions madhi mbele Makongeni estate Nairobi ka. To wan kaka jokedo mar ratiro mar oganda nitie right to housing. Ma the government giwacho maber gin gi legitimate concern nonego bene timu ko utegi mondo gerne ji kar dak moko maber. But onego beni sami muko gi nyaka mi jogi alternative housing magedhe dake. Ok inyal muko ng'ato mosabedo kodak kanyo for the last 30 years mok imiye alternative. Makata koto osabedo ga kaweche aina gi odhi mbele mar doho, to doho wacho ni ok inyal chiwa tigolo ng'ato kamoro kamosabedo kodake titere kamoro mapok ilosone. Koro nitie rocho mag ratiro mar arbitrary arrest. Wayudo ka nitie ndalo kata mag ng'anyo matin iyudo ka ng'ato nomaki yo momoko winjore to ok tergi e doho. Koro gigi ng'eny nitie wan gi right to education. Sani wawacho wach gender rights. Kidwa ng'e kaka ratiro mar oganda timo e piny moro ting'iyo the vulnerable groups in that society. And our vulnerable groups like here in Kenya wan gi nyithindo, wan gi joma mine. Kapod idhi street of Nairobi ka ibro yudo street children. It's the primary responsibility of the government. Mar taking care of these people. My government sani ogitim enough mondo mi gigol ji street. Wan gi gender based violence ma mine pod iwinjo ka mine goyo to kata mine these victims onge osiptende mopogore ka Nairobi ka I think we only have one maketa for these instances of domestic violence against women.